Weche arita ka riwruok pinje United Nations Security Council opuodho Kenya tero obila mage mondo odhi okony e jiwo arita e piny Haiti. Konyiso mor mare kod okang' ma kamano, jatend piny Kenya William Ruto nokoni ondamo mokawo kod duol mar aritano onyiso ikruok mar reso piny Haiti mosebedo kod midhiero mag arita kendo thiro dongruok mare. E oboke mare, jatend piny noluwo ni mwandu mag pinyno moting'o kod lalwasi kod dhowedhe mitiyo godo e yore mag tudruok kod ohala e kind pinje nyaka mi arita makare, ka bende ojiwo pinje mondo nywak Haiti lwedo gi kony manyalo reso ngima oganda. Jatend piny Kenya nokoni Kenya oikore mar siro Haiti e neno ni gibedo kod arita makare koluwo ni midhiero makamano nyalo mako piny moro amora. Ruto bende noluwo ni e kinde ma pinje oikore ne romo mar weche kor lwasi mong'ere kaka COP28, piny mangima nyaka ket wigi kanyakla mar reso alwora mar piny Haiti mosekethore kaluwore gi rochruok mar arita. Moko kuom jodak e kar chung' od bura